Pod wantie weche kumotene kod koth mapek nyakora Ramogi juang' ma koro osebedo kachaka goyo gwenge ma opogore pacho kae ma bende koro osekelo achiedh nade mathoth. Lipot mawacho ni oganda ma nyaka sani bende kwan gi ohewo 60 osewito ngimagi. Familia mathoth bende oula osedaro e miechgi ka koro kwayo mathoth podi medo mana gol en mano mar chiwo chiemb kony kachiel koda ka gigo ma gidwaro mamoko mano makalo jogo makalo e sandruok mopogore mikelo kod oula mapek. Sharon Ong'ao miyowa chal mag midhiero mago oula e gwenge mopogore pacho kae. Oganda e gwenge mopogore pacho ka odagi luoro kaluore kod koth mapek mamedo chwe e pacho ka. Jogo ma oula osedaro e miechegi koro odak matek ma ok ging'eyo kama de gichom tok koth rocho chenro duto mag ngimagi. Ten sirikande moko kod joma chunygi lendo koro chako chenro mar temo reso ngima oganda. E kaunti ma Garissa, familia mohewo 800 mane pi oula odaro osechako yudo chiemb kony kawuok e sirikand kaunti ma Garissa. Chiemo makamago ibiro chiw e kuonde jot 8 e kaunti no. Gavana ma Garissa Nadhif Jama wacho ni jodak mohewo 6,000 dwaro kony mar chiemo gi yath. Leo we've started food distribution for Garissa Township. As a start, all the IDP camps will benefit from this food distribution for 2,500 families, and thereafter we will move on to the sub-counties, where also there are a lot of families in a very bad situation. Nadhif bendo kwayo sirikal mamalo mondo konygi gi kalapapla mabiro bedo kako chiemo nyaka kuonde mayore okethore. Nadhif medo kawacho ni nyanduat gi milambo mar kaunti ma Garissa emoseyudo achiedh nade mathoth mar oula. Of course, we know that most of the roads and the passages leading to the sub-counties have been cut off, but we will try our best as we also plead with the national government to support us with helicopters or choppers for that matter to drop foods to the families that are affected. Kumachielo sirikand kaunti ma Samburu ochako chenro mar kunyo mtaro kama pitaka kale e gwenge malerata Samburu East. Gwenge malerata osebedo gi achiedh nade mathoth mikelo gi pi oula kaluore gi koth mapek ma osebedo kachwe. Familia mohewo 250 e kaunti ma Samburu wachore ni pi oula osedaro e miechegi. Lerata village, Samburu East, ambayo siku iliyopita maji ilifurika. Maji kutoka mlima ile storm water iliweza kufagia kijiji, ikaweza kutuletea hasara nyingi sana. Imeweza kuharibu vyombo vya nyumba, imeweza kuharibu mattresses. Kunapofurika sana mito ambayo watu wanategemea sana kama kupata maji yao ya kila siku ya kunywa, ya kupika, ni hatari sana. So ndio maana tumesimama na hawa tukipeana madawa ile ya kusafisha maji angalau basi magonjwa kama diarrhea yasilipuke. Wananchi wengi wamekosa makazi yao. Ukiona tunapea mattress, hakuna mahali hata watoto wanaweza lala. Maji ilikuja kwa wingi sana na iliweza kuadhiri sehemu hii ya Lerata na pia Samburu East sehemu nyingi kama Serolipi pale hata Lengarde ilichukua mbuzi zaidi ya mbuzi 50. Kuna mahali imeenda mpaka ngamia. Magi duto timore ka jo Kenya makwan gi ohewo 60 osethoko kale midhiero mar oula mokwako piny Kenya. Maen kaluore gi nonro mar Kenya Red Cross moyango bende ni ji makwan gi ohewo 24,000 bende osedar e miechgi nikech oula. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.